kantiere umoja tu Nairobi. TV ler jonjore ok birumo gi kaka piny ni chalo. Ramogi is loud and clear watching from Kabondo with Pauline Pascal to kod Pascal Olajo okinyiso wa nyingi. Kar kamano Ben Wuod Nyaloka owacho ni waneno maler ka wantiere Masatka. Jo Alego owebet gowivu kodwa kaka jo Ugenya warwako rais ukwala. Walokoro aya kaito Ramogi TV Ruto jalimbe kasa to piny tek ji awuoro kaka itugo gi jo Kenya. Masara Singa mar Kanyamkago. Nyako Ramogi aka oyuyo mokwongo kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyakisweti. Ok ni en talent ni kuri irie tiendi ni talent kuru biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kikidhi nyis mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kikidhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre 2:30 nyaka 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre 2:30 nyaka 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakilo ni chenro mano mar pok opogore. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gino. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi. Ajiwo gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.
machiegni kendo nyako Ramogi. Jothieth e kaunti ma Bungoma buogo mar weyo tich e kuonde thieth mag sirikal ka giwacho ni alwora ma timo tich osebedo mapek ne gin. Kane giloso gi jolendo e boma ma Bungoma, jothieth go eko noyango ni chenro mag thieth obagni kendo osemiyo jotuo kaachiel kod laktache bedo kod pek ma chiwo kata yudo thieth maber. Moko kuom chandruoge mane giyango gin nok mag yedhe kaachiel kod jothieth e osiptandego ka gidwaro mondo piny owacho kaachiel kod piny owacho mar kauntino mondo chiw kony madwarore mondo tich odhi makare. So we urge the government to employ more nurses, to employ more healthcare workers, so that we the people of Bungoma get the services that they deserve. We hope with this mistakes that have been happening in this ministry recently, going forward, we will not suffer because of what has happened in the past. And we are sending a warning to the government. Today we are talking, but in near future we'll start acting. We don't want to withdraw our services in these facilities, because at the end of the day, when the issue at hand is continuing, we are forced to withdraw services, because we cannot continue being accused for a crime that we know nothing about. Bad Migago mado e pachoka wacho ni achiel kuom midhiro magikale en rakore gi kweth jogo matimo njore e pachoka kaachiel kod pinje maoko. E romo manobagi Mombasa mokelo kanyakla jogo manie Bad Migago mar doho e Afrika mangima, ogai mado pachoka Martha Koome oko ni kedo gi jonjore makamago nyalo mana timore ka winjruok makare obedo e kind pinje ma jokanyo. Oko ni tiegruok makare onego timne jogo manie Bad Migago no mar doho kod apisa mag arita e pinje mag Afrika mar fwenyo jonjore, ma bende oko ni loko chenro magitiyo godo kinde ka kinde. Mopogore gi timbe njore, apisago mag doho bende rango wach mar omwom migolo e pachoka kitero e pinje ma oko e tok chik. To confront and eliminate drugs. These are not new crimes, as the Chief Justice has said. We also suffer lack of resources to carry out very intricate investigations, to bring witnesses and support those witnesses to be able to give evidence. We require expertise. We rarely get experts in this area. We require cooperation and instruments that can enable us cooperate easily, a court sitting in Nairobi with another court sitting in Burkina Faso. As per the Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, estimates that Africa loses as much as 60 billion each year in initial financial flows. Consequently, by building a unified front and drawing on the collective knowledge in this room, we can fight transnational organized crime much more aggressively and effectively. Transnational organized crime and illicit financial flows pose grave challenges to the stability and prosperity of nations worldwide. Criminals transcend borders easily, and law enforcement agencies should cooperate without red tape that could cause delay in pursuit of justice. Cross-border exchange of information is crucial. Duol mochung'ne tije Bad Migago mado Judicial Service Commission koro godhoge piny ewi nok ma jong'ad buche e doho ma Kisumo gino magiwacho ni kelo ng'ukni e yor neno ni buche oyal kendo ng'ad mapiyo. Gidwaro ni piny owacho mondo tim mapiyo e konyo medo ndiko kwan ma jong'ad buche
mondo jopiny madwaro konyo doho mondo yud ratichgi e yo makare. Bende gisingo mar neno no yaw doho mamoko manyien e sub-counties e neno no ter chenro mag doho machiegni gi jopiny ka gimedo ni gibiro tiyo machiegni gi counties mopogore opogore yudo lowo mar gedo. Commissioners go kod jokanyo mag JSC dhi mbele kod timo limbe e doho ma pachoka e choko paro e midhiero ma jotij doho kale. We've received reports about their performance, and I'm happy to report that they are doing very well. It is one of the few stations that we've been to where we have seen the case clearance rate of almost all the courts is beyond 100%. That is basically to mean that on any given year they clear more than they are receiving, so that means they are reducing the backlog. The Court of Appeal is understaffed. There are only 3 judges, and you know the Court of Appeal sits in benches of 3. So that means if there's any reason like recusal or illness, then the court cannot sit. So they need an extra Court of Appeal judge. They also need an extra High Court judge. The workload at Kisumu vis-a-vis the number of judges, they only have 2 High Court judges. It's not manageable. So they also need an extra judge. They need actually judicial officers throughout the ranks. They also need more judicial staff. Part of what we'll be getting to do is to talk to the members of parliament where we go, so that they can assist us even in some places where we can get land from the county. They may be able to put up some structures so that justice is taken closer to the user. But we would like the public to support us also in the quest to get allocation of resources. Maybe it ought to be fixed on a certain percentage, maybe 3%, so that certain situations that have hindered the delivery of justice in the past. Kapod wani weche mag doho ni Migago mar doho oyango ni nok ma jong'ad buche omako nyaka doho ma Machakos momiyo thoth buche e kaunti no odhuro. Commissioner Caroline Zilani owacho ni gibiro timo manyalore mar neno ni omed ndik jotije e doho no. Omedo bende puoyo kaunti ma Machakos kuom chiwo eka maromo 20 mar medo gero apise mag doho no. Bende ne giyango e limbe e kaunti no kuma ne giromo kod jong'ad buche, okinde kod jotije mamoko mag doho. Tumeweza kujulishwa kwamba viongozi wa area hii ya Machakos, governor ameahidi kutupatia eka 20 za ujenzi. Kwa hivyo tunashukuru sana governor wa Machakos, na tutaenda kuangalia vile tutaendelea kushikana kwa hii mambo ili tuhakikishe tumejenga nafasi zinazofaa na nafasi zinatosha kwa wafanyikazi wetu kuketi na kuhudumia mwananchi. So we do not want to be perceived to be an institution that is captured by anyone. We want to be completely independent, so that even as public comes for dispute resolution within the institution of the judiciary, they know that they have an institution that is credible, an institution that can be trusted to do the right thing in terms of administration of justice. That is one. Then secondly, even as we take seriously the issues of independence of the judiciary, we also be accountable to the public, because matters of accountability is a constitutional imperative, and we want to not only just say it by word, but also apply it by deed. Jodak mawod mabunyala e kachung'od bura mabudalangi e kaunti mabusia modak machiegni ga Oranzoia odagi luoro e wach mar koth mar El Nino magiyango ni nyalo daro gi saa asaya. Jodago iko kwayo sirikal mondo kete timo kenge mong'ith mar biro resogi motelo ne midhiero makama. Kata kamano giseyo jotelo mawuok e alwora no kuom ling'aling' e wach no. Higa mokalo thoth jodak mag gwengego nodar e miechgi mar dhi jot e kembe mag resruok kotenore gi midhiero manokel kod Oranzoia kata obedo ni ne osegundhe e kinde no. Mimi yenye kitu naangalia kwa hii serikali yetu hii serikali inatunyanyasa. Hii daiki tuliimba kitambo, tukiimba isaidiwe, na hii maji nakuja elimina. Tena nataka hizi nyumba zetu zianguke tena tujenge upya ama namna gani? Kama inataka kama hii mwezi jaisha ikuja hapa ituangalie maneno yetu, ili tujenge hii daiki, sisi tukue na wasiwasi.
Na hii mambo ya msaada, kila siku msaada, na hakuna kitu tunapewa, nusu gorogoro, nusu kimbo. Ndio hiyo italisha mtu wako na watoto 5 6. Na mtoto anakula, hata mtoto mmoja anaweza kula kimbo moja. Na wewe unakula kimbo moja kwa watoto 20, utatosha? Nyumba imeshombwa imeenda. Utajenga? Tulidanganya watatuletea mabati. Paka leo hatujaona mabati. Tunataka mainjinia pia wao wakitusikiza, wakija hapa wajue sisi ndio wakaaji wa hapa. Tukiwaambia hapa pako chini wainue. Tukiwaambia vile tunataka, hata vile inasemekana walete zile waya za gabion na mawe waweke ili waweze kuzuia hiyo maji mmonyoko wa udongo isije ikatusumbua tena. Ajabu ni kwamba juzi tulipiga kelele. Nashukuru injinia ilifanya haraka, nitumia watu wakakuja. Walipokuja tukatembea nao, walikuwa wanapima kilometers ile sehemu ambayo iko na problem. Lakini sasa kutokea waende mpaka saa hizi nikiona wananchi wanapiga kelele, ni sababu kwamba tangu waende wako kimya, hakuna kitu kufanyika. 10 County Mavihiga Obago Chendo Masumo pa jodak mosebedo kaseyo wach Maria Okariyo ma County Aggregation and Industrial Park e gwenge ma Muibona mayudore ka chung'ol bura Malwanda. Chendo makama mochan puodha yanga gi jatend Migago mar ohala Moses Kuria Tich Abich osenyayo pogruok e paro ka jodak dwaro ni yango ber ma cheno no dhi kelo negi. Jatend weche lope County Mavihiga Ezekia Ng'anyi oseong'ur michiwo gi jopinygo e wi wach lobno maromo eka 15 ma giyango ni emosemono gichope miechgi wera ni odin negi yo kata obedo ni gin go bok mag lowo mopuodhi. Wakati ulipata uhuru tulikuwa na Mzee Kenyatta akaleta Kenya Industrial Estates, ambapo mimi mwenyewe nikiwa kule Bomas Kenya nilikuwa mzuri kwa kutengeneza pets. Nilienda nikafungua kazi kule Industrialia kwa Kenya Industrial Estate tukiwa pamoja na aliyekuwa rais Vice President Ramogi akafungua yake pale inaitwa hiyo ya kutengeneza mitungi ya gas. Sasa nauliza hapa, sasa mimi niko nyumbani, tunatengeneza sabuni ya miti, natengeneza sabuni ya liquid detergents na powder detergents. Sasa tutakuwa tukileta hapa ama mtatupatia nafasi ya kuja kutengeneza hapa? Ni mradi ambao utafaidi wananchi wa Vihiga County, sio watu wa hapa peke yake. Ni mradi wa county. Ndiposa unawekwa kwa kila county katika nchi yetu hii ya Kenya. Nimefurahi sana kwamba watu wa hapa pia wameembrace mradi huu, na ningependa pia kualika siku hiyo ya Ijumaa mje kwa wingi ili kuonyesha kwamba mradi huu ni mradi wetu na tumeukubali. Sasa mimi sitakuwa na mambo mengi, lakini nina swali moja tu. Tumekubali huu mradi ama tumeukataa? Ne jogo mosechwalo limbe magi e gwenge ma Kilgoris e County ma Narok, God Hera en achiel kuom gwenge maywayo jotim limbe. Thoth jothum gi johera mag timo limbe gi kanyo kotenore gi lwasi mong'ith mayudore e alworano. Mana ndalo machuok tok sirikal dhialo odiechieng limbe pachoka, ne wachako wuoth mar arieya ka wachomo gwenge mag Poroko mayudore e Kilgoris e County ma Narok, gi thoro mar chopo chwoyo wang'wa e God Hera moseyudo pak mogundho ahinya ka wuok kuom jogo mosetimo limbegi e alworano. Gimabor, muya madung' ng'ar gi lwasi mong'ith mar godno lombowa, ywayowa kendo rwakowa mar chopo neno gi wang'wa. En God mantiere e eka maromo 70 to kod 8 ka otenore gi lipot ma ichiwo gi jodak maka. Ka wachopo, wayudo Paul Lomonge ma en jadak maka, onyuole kendo dongo kae kuom higni 60 ma osekalo. Ogonwa mbaka ka otenore gi wach godni mar hera. Ni sio bure mwenye alisema Mount Love ni pali ya life. Watu wanapenda life sana, yani ule mtu akona life anakuja hii mlima. Kwa hivyo hii mlima yetu inabeba, inaleta watu wengi. Gino ma ok ing'eyo en gweng'ni ne ong'ere gi nying mar Nakuyana gi dho Masai, manyiso ni kama okwe kendo ndisore. Jodak maka yango ni godni ywayo wendo buora giko juma ka juma ka achiel gi ndalo sikuku. Ya Nakuyana
Na kuijana ni jina ya Kimaasai, lakini kwa Kizungu inamaanisha smooth. Watu wanakujanga hapa sana sana ni youth sana sana. Wanakuja mlima tu kuenjoy, kuona baridi ya mlima yetu iko aje. Wazungu wanakujanga mpaka hapa, wanakuja kuona ile iko aje mlima, wanaenda mpaka huko juu. Wanaona mlima iko sawa, wanaona vitu mzuri kwa mlima, wanaona hewa iko sawa, wanajienjoy tu kuburudika kwa mlima. Ne wagombo ng'eyo ponono nitiere chudo mitimo kata oyo eseche mangato timo limbe mare godni. Maneno mingi ya kusema mtu akija hapa kuketi pale atulipishi chochote katika mlima hii. Kata obedo ni gima ber nyaka bed gi rachne. Jodak yango moko kuom achiedh nade magikalo kotenore gi limbe mitimo ka. Wanakuja unakuta wengine hata wako na malodging sawa hapa, wanastare, wanaleta hata kinywaji, wanakuja wanapoa mapenzi, watu unakuta wanakisiana hapa. Jodak godwaro mondo ket siniani bero lwasi makanyo ywayo jolimbe kinde ka kinde. Weekend wanakuja wanakaa, kuna wale wa kanisa, kuna wengine wanakuja na mapenzi. Wengi yani ukitaka kulisha macho kuja hapa unaona vitu mingi sana. Andrew Ondego, Ramogi TV. Weche mag God hera ka wadhi nyime en ni eikrok na nyasi mar Mashujaa e kaunti ma Kericho. Piny owacho mar kaunti no lando nyasi mar nyisruok mar jopur mandalo 2. Jatend migawo mar pur e kaunti no Michael Bet owacho ni nyasi no biro timore tarik 12 kod 13 dwe ni e kar somo ma Sosiot. Kamano bende omedo ni kaunti no osechako chenro mar ndiko jopur e kaunti go ne gigo mitimo mar bedo gi andika makare. Part of this exhibition is a build-up to Mashujaa Day. We know our county will be hosting Mashujaa Day on 20th. So this is part of what we are showcasing as the Department for Agriculture or the county government for Kericho. So we are showcasing what we are doing, what we are able to do, and value addition. We realize that the national government in partnership with the county government for Kericho are setting up the agro-processing zone in Sigawit. So part of our activities is to this like a curtain raiser towards that event, the Mashujaa Day and the agro-processing zone. We also appreciate the national government that they are coming up with the milk processing plant in Belgut sub-county. Already the process has started. We've done public participation and the arrangements are in advanced stages. Jodak Manyakinywa e junction ma Cherang'anyi apaya maduong' ma Kitale kochomo Eldoret ogolo ywak e wedruok mag masiche mag apaya kaluwore kod geche ma iriembo e ng'we airititi alworano. Gidwaro mondo migawo mar apeyni mondo ochuog ogirimiti mag apaya mondo oduok chien ng'wech mag gechego magisebedo ka giringo godo matek. Kamano bende gidwaro mondo med apisa mag apaya moko e alworano mondo ne ni derepe mariembo e ng'wech mamalo okawnegi ondamo mar chik. Ywak gini nonyiedhore ka giwacho ni medruok mag masira mag apaya osemiyo jadak ma alworano ochiwore mar chiwo ogirimiti mag kinde machuok mondo mi otem duoko piny ng'wech mag nyamburko ma giringo godo nyaka chieng' ma migawo mar apeyni biro chwalo negi kony. Ile marori ambayo imebeba mzigo na hiyo gari ikipotesha mwelekeo kidogo inamaliza watu. Hapa watu 42 wamekufia hapa. Vile mnaona hapa watu 42. Na wengi wametoka shamba la Nyakinywa, na wengine wanatoka hii shamba ya Kapkoi, na wengine hata pia wafanyabiashara wa barabara hiyo kuelekea Nairobi. Na hata vile vile wanafunzi wamekufia hapa wengi kwa sababu ya ya matrela. Trela zinakimbia mbio sana. Zikibeba mahindi zinawachiliwa zinakimbia mbio. Hata sasa kujali mtu wa pikipiki, sitaki kujali mtu wa baiskeli, sitaki kujali mtu mwenye kwa miguu. Kazi yake ni kupiga honi na kukanyaga. Lakini katika barabara hii ya kutoka Mosbridge kwenda Kitale tunapata changamoto sana kwa sababu watoto wanapovuka barabara unapata pikipiki imekuja na hatuna bumps kwa barabara. Kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power bade Manyamira nobago nyasi mar dhialo juma mar dhialo kastembe gi koriwore kod jodak ma alworano.
Maneja mar kambino e kaunti ma Nyamira Henry Pwani noyango ni lal mar sitima ma saa ka saa en kaluwore kod tin mar teko stima kaachiel kod masinde moko ma ok ti makare, kosingo ni gitimo kinda mar neno ni jodak ma alworano yudo stima maonge kiawa. Jatend migawo mar alwora kaachiel kod teko e kaunti no John Matiang'i ne opwoyo kambino kuom tich maber ma gitimo mar rito alwora ka giduoko piny tiyo kod sirni mag yiende. Blackouts that emanates from the weaknesses within our infrastructure, limited generation, and generally in terms of even the number of staffs that we have, and ensuring that we respond to customer needs whenever they bring complaints for us. So apart from the infrastructure weakness, we're also strengthening staff commitment to see that we can be able to respond to customers whenever they are in need of us, and ensuring that we also deliver reliability. Kenya Power has improved so much on matters climate change and improvement of environment. Formerly, they have been using poles obtained from trees. Right now, Kenya Power is using concrete poles, which means they are minimizing the usage of trees and the destruction of trees to form poles. As a climate change champion, we thank them and encourage them to proceed and continue using. Jodbura e kaunti ma Kisumu otimo winjruok mar chiwo sir e yor chudo omenda mar NHIF ne familia maonge kod nyalo e kaunti no. E romo mane gibago e boma ma Nairobi, gikoni gin kaka kaunti gikore mar chiwo thieth makare e yo moyweyo e yore duto te manyalore. Kata bed ni giywak ni piny owacho ne ok ogwelo pachgi e yiero mar Nyamrerwa, gichano mar romo kodgi mar mondo mi ochwal negi yo makare mondo gine ni gibiro tiyo kanyakla e od bura duto e kaunti no kod geng'o tuoche duto madongo. Thieth mabiro mar UHC morigo ji duto ni wanyalo rwako ji duto iye, nikech nitie ibichudi moloyo kichudo ne pesa madhi ne NHIF, to nitie ma Kisumu bilongo ni Marwa mabende tudre gi NHIF. Koro jomoko nitiere manie iye kuro, jomoko pok odonje, to kakoro gini biro to ji pok odonje maber, kamoro ok biyudo thieth. This is important, and I, as a Member of Parliament, I'm going to put all my effort in ensuring that my people are made aware. And on top of that, I know we have a little element in CDF where we can actually pay for those people who are completely down and are not able to pay. So Nyako Ramogi wakawo yweyo mar ariyo, to kapok adhi e yweyo asoma ne moko kuom ote muoronwa. Omondi mako ng'wen kata wuod ochamo gire ka wuok e tie skul Nyaundho, iwacho ni Ramogi ler mar atari. Kaeto Evelyn Adero ka wuok Gwasipundo, iwacho ni wamori malich mokalo. Quinta ka wuok Lakisama, iwacho ni Ramogi ler mokalo jaka Blackmos na joko rende duto te. Kaeto machielo bende wacho na neno ka weche be Ramogi Millicent mar Miranga, Felix Kase Mekaila bende wacho ni Ramogi aneno maber mokalo. Lorin ka wuok Kisumu, Ramogi TV ler. An Baba Chelsea mar Giribe, El Nino nyalo bedo kata nyalo onge nikech mpango ma Nyasaye upogore gi pach dhano. Kaeto machielo en aneno ka jalo nuore gi otene kuom mano. Ben wuod Nyang kanitiere pati Ramogi ler masat wang'ni jo Ramogi uchopi ukwala yawa. Kaeto mogi kanyo Ramogi is loud and clear from Kabondo. Wan gi Pauline Pascal to gi kod Pascal Olajo, mano Mama Bill kanitiere Kabondo Nyasore. Wachak watudrane bang'e nero bang' thuolo machuok nikech wakawo yweyo mar ariyo. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV.
Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wuond ma pile pile buch jopiny tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno kik bai. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Bas kawadhi weche tuke ni Frederick Pulei mawuok e kaunti ma Kajiado obedo jaloch ma siling 500 shabiki kaende jackpot. Pulei ma en japur noyudo makare tuke 11 kuom 13 kanoyudo mich mare. Pulei nolero nobiro tiyo gi omenda gi e yor yawo ohande mar pidho gwen gi dhok. Nyaka sani ji maromo 26 osebedo joloch kendo yudo omenda maromo siling milion 13. Ka idwaro donje piem makama nyaka idhie e shabiki kaeto iorote machuok ni KJP tin e namba 29063 kendo inyalo bedo jaloch ma siling 500. Jana nilipata ujumbe kwamba nimeshinda shabiki. Nilikuwa pale nyumbani, tulikuwa na mke wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante kwa sababu nimekuwa nikitamani kushinda, nimekuwa nikiona hii game inacheza kwa TV, na kutoka wakati nilipoanza kila wakati ninaona watu wanashinda, nasema Mungu atasaidia, siku moja nitashinda wakati wangu ukifika. Gonde ariyo mag jotugo Michael Modric to gi Armando Broja nokonyo klab ma Chelsea yudo loch e tuke mag adhula mag lig maduong' ma piny Ingereza.